Nyako Ramogi Ajwang, gisani wasechopo gombe seme ka bende wacho olemo makawuono wadwa wuoye en olemo mar apaya kata kihero papaya kata kisongo dendo ni popo. Olemo ni thothne ji ong'e ka olemo ma bende konyo ji mang'eny, gik ma bende olemo ni kele del bende dhuro ging'eny kabisa. Omiyo githuolo ni yena mondo akaw nafas ni adhi arom gi japur ma bende dhi lisowa gigo madhi gi apoyo kata popo ma bende en olemo ma samoro thoth gik moko yudre ire. Obed jam ne jogo mohero mkate ma uwir ne jogo ma bende ohero gik madhi gi dusruok, nitie sabun miloso gi to mana mokalo ang'owa apoyo ni. Omiyo githuolo ni yiena mondo wadhi warom gi japur to mana nikech kawuono wan kanye gombe machiegni. Nyako Ramogi Ajwang, githuolo ni wadwa ng'eyo ni to olemo ma wan godo ni nitie kaka iwacho ga ni nyaka ing'e ni ma olemo ma dichuo to ma madhako. Omiyo Cyril dwa nyisowa kata dwa leronwa kaka wan wawegi wanya ng'eyo ni mae en olemo ma dichuo to mae en olemo madhako. Cyril, nikech in e wuon puodho to in ema in gi lony ba gimoro amora kete lweti koro in ema ng'e tawa. Erokamano. Kamano. Koro daher mondo mi ang'is jopiny ka achiel gi joma dwa chako pur mar apoyo manyien ni nitiere kaka wafwenyo no apoyo ni kipidhe puodho obro timo maber, obro nyaki koso obro nyak. Nikech apoyo madichuo pile pile wang'e ni ok nyage. Apoyo madichuo pile pile wang'e ni ok nyage. To madhako ema nyak. Koro i kodhi kaka ma ting'oni e iye ka nitie madichuo to kod madhako. Koro yo monyalo fwenyo go ni ma madhako to ma madichuo. Kwasebedo go kwayo olemo mochiek maber kaka ma eni to wadhi ng'ade diere kaka wang'ade ni. Neno kako chiek maber. Seche mwang'ade kawa step mokwongo mineno marotenge gi maneno marotenge gi mago machuo. Mago machuo. Koro ma ok watigo wadhi tiyo gi mayo ka piny ne koni ni. Ma wadhi baro mang'eny mar mondo mi wayud kaka wagolo kodhi e iye. Koro kwase bare kama kothe ni wadhi ole pi. Gin koro wagolo gi agola to wawito gi gikonyo. Wawito gi gikonyo. Koro wadong' gimineno nimo. Monimo. Koro monimo ni magi mamon kata madhako. Mage ma koro mamon. Mage mwadhi pidho. Mage mwadhi pidho. Koro step mar ariyo wadhi thiwo gi mondo wane ni wadong' gi mamon kende e iye ka. Rachunge makabet wathiwo gigo to wachungo gi maber. Koro seche mwasegolo kodhi go kothe mineno wagolo go magi koro kodhi mamon. To donge sachicha ni wacho ni samoro marateng' aina donga ka koro marateng' koso mama malo ma dak ma en rateng' matititi mano madichuo to marateng' mabiro marabura mano madhako. Mano madhako. Koro magi wan gi kodhi mwaseloso ka kodhi mamon ma koro gimodong' en mana koro ologi mondo giti. Koro makaka to onge gima konyowa wan kuma wegi kanyono koro gin gibeda beda. Maka gima konyowa godo onge nikech gin machuo. Ting'e ni malkia papaya F1 ni en mamon sana ema wadich godo ahinya. Nikech en wawacho ni en hermaphrodite. En achiel oting'o madhako gi madichuo kothe no maonge tiende mondo mi wapidh ma male yore to gi ma female ba yore. Koro mwaiko mineno ni magi kore mabecho kabisa. Mage mwadhi pidho. Kaya neno ka kendo moko podi nitie manitie kanyo ka gi. Wathiw gi bang'e. Ang' no wathiw. Koro gam kacha mondo wang'is japiny kaka inyalo ol koth apoyo. Konyaka mopaw ni. Mopaw be wadichuga. Mopaw ni be wadhi tiyo. Ma kuoyo
ema wadhi tiyo godo e olo kodhi. Kendo aole bisen ka manyiso ni inyalo ting'e kata ka koth chwe to koth ok iwe goye oko, kata ka poni ne chieng' tinyalo gole. Kiseloso kuoyo maber kaka ineno loso ni, to wadhi kawo kodhigo mag opoyo ma mon wana oseyiero ka, to wakuoye kaka ineno wakuoyeno. Tok mano kendo koro wadhi kawo kuoyo matin mana mwapore wiye. Mana kuoyo matin mana mwapore wiye. Kaka ineno wapore. Koro kuoyo konyo nang'o? Kuoyo ni ok wadwano opoyo ni biyo dag ka. Nyiso ni seche mosechako ti, wadwa ni wagole to wapidhe bag ne owuon. Koro kuoyo miyo wuok mayom ma tiende ne ok tur. Owuok mayom ma tiende ne ok tur. Kwasetimo kama to waole pi. Waole pi ma step makoro gike gini. Pit koro ing'e ni ma oromo nade? Kuseni ole ola bora. Seche miole kiseno kalose bedo mang'ich maber to koro iweya. Koro inyalo umo wiye ni, kiseumo wiye ni tikete kar tipo moro maber, to tok wigi 2 ibiro yudo ka koro chako ti. Seche mosechako ti kamano kendo idhi miye wigi 2, igole koro ipidhe bag. E bag marateng'. E bag marateng' mane wan godo ka. Koro kanye midhi rite maber manya koro pitho. Kitere puodho. Kore nasari kanyi ume ko ikete kuma onge chieng' kama onge chieng' magoye, to koth bok wadwano goye direct kech nyalo miye pi mang'eny. To pi mang'eny ko miye bende ok oti. Odwaro mana pi mana matis mara no ng'ich to bok ong'ich ahinya cha. Emomiyo ka bet ni waum wiye no. Makata ka koth chwe to koth ok goye direct, wan wawegi wan manyalo dhi to waole pi. Koro mae wacho ni bang' jumbe 2 to chako ti. Ai to bang'e wakete jwala chama, wakete nasari. Wacha kwa limone kwa olo ni pi matin kamano. Opoyo ok dwa pi mang'eny ahinya. Pi mogudro kodo. Aya. Dong koro ka watieko. Mano watieko. Kendo koro kana singi sitie kodhi maber no waseloso kanyo mane nitie kacha. Ne gibecho kabisa. Asiri, apoyo kata olemo mar poponi, en gi kidienje adi? Papa nitie gi kidienje mang'eny. Kamoro mineno wapidho kani, iluonge ni Malkia F1. To wan gi moro miluongo ni Solo Sunrise, moro nitiere ni Southern Sudanese, moro nitiere ni Kalina Papaya. Gin nitienge mang'eny kabisa. Lakini wan wayiero papaya Malkia F1 ni kalure gi kako nyak madongo kod yuto mokelo. Wawach ni apoyo ni kata olemo mar apoyo ni season mane ma obere malich kabisa? Apoyo wuon en onge gi season. En gima kipidhe kako chako nyakno to dhi kamano continuous. Koro ine mibiro neno ka ndalo ma oro nitie, to nyaka koro itimne irrigation imiye pi. Mondo mi omed nyak ni malach. Gima nyaka japur bedo, ng'ama dwa pidho opoyo, nyaka obed gi lowo kama opidhie opoyo. Kosebedo gi lowo kama opidhie opoyo, to nyalo nyanyie opoyo, to ng'ado pimo kaka napimo cha, to golo kodhi, to dhi opidho koseloso maber. Koro ena mana lowo to kod kodhi kisebedo, to be koro inena japur modong' koro biro mbele kaka imedo sula. Kodhi mono wayudogi, mokwongo nwanyiewo kodhi agrovet. Malkia F1 nwanyiewo agrovet. To wawach ni chiro mar olemo ni chal nade gi kuma wantie? Chiro mar olemo ni gisani ta wacho nodhi maber. Nikech aneno ka magwa gi sa mo harvest gi dichiel cha ti uso gi te maonge moro madong'. Kendo kata jok mauso nego duogo nwaga simu kawacho ni to nadi medwa uru moko samoro yudo kata kapok gitegno kendo chiel. To wach ni apoyo ni ma un go e puodho kae, un wege mutero gi e chiro koso nitie jogo mabiro e puodho kae to kaoge? Wan wawegi wan motero gi e chiro. Nitie joma order nwa to watero ne gi e chiro. Gisani kiseyudo apoyo mategno koro akineno moro ni nitie motegno maber, tipimo gi e kilo. Kilo achiel wauso Sh100. To Malkia F1 ni en yudo ni moko golo kilo achiel gi nus nyaka kilo 2. Koro lure ipime e kilo. Ndalo ma wecho dhi maber yopoyo ni, gima nyaka wang'e mokwongo,
nie higa chiel opoyo ni nyalo miya olemo kind 80 nyaka 120. Koro komiya olemo 80 wakaw matin kamano. To wauso gi bei mapiny ma bende wach ni bei mana sara siling 100. Nyiso ni odhi miya siling 8,000 mana apoyo achiel kende. 8,000 mana to e puodho kuma wantini upidho eka marom nade kata ma wan go kaini mana wan go kani nwachako gi nus eka. Koro sani nitie kendo moko mwasepidho matindo mang'eny eka 2. To eka chiel onego bed ni ting'o tielo 450. 450 mano kuom eka chiel. Kendo en yuto maber kabisa kech koting'o tielo 450. Te tielo 450 moro ka moro nyago ni kata mana 80 kuom higa. In gin kopoyo mang'eny kabisa. Makiduogi dhi uso miloko pesa tudo ka bei nena gi pesa maber. To apoyo kaw thuolo marom nade puodho? Apoyo seche misepidhe odhi kaw kind dweche 8 gi dweche 11 mano mondo chak pone. E higa wanyalo keyo kind 17 kod 20. 17 kod 20 mane higa chiel. Nyako Ramogi Ajuang, mana kamano pod wantie puodho kae gi Cyril ma bende pod dhi nyisowa gigo mabecho kata ber ma bende gisebedo ka giyudo kuom pith mar olemo mar apoyo ni. Omiyo miya thuolo ni mana dakika moko matin wakaw rusa aeto bang'e waduogo to mana nikech pod wan gi twa to mana nikech e olemo mar apoyo. Ndalo sesudo, jumbe oselokore dweche bende koro lokore higa. Tipo mari miero mar Ramogi TV, dialo higa achiel mar chenro makare kod puonj mong'ith e yamo. Erouru kamano jonenowa. Nikech mor marwa, Ramogi TV biro kelo medical camp e boma ma Kisumu tarik 1 dwe mar 12. Kade yer bedo kodwa e chenro ni kaka sponsor, tudri kodwa e namba ni 075 414 032 kata ornwa email e ramogisales@royalmedia.co.ke. Uduto orwaku. Ramogi TV en odwa. Pod wan gi Cyril, ng'atno man gi twak kendo dhi puonjo wa gigo madhi gi olemo mar apoyo. To nikech pile iwachoga ni gimiseneno kitimo mabet ni kelo ni duoko majaber ema ini wuoni boti mang'oa imedo bedo kitimo. Omiyo Cyril, nikech lony misebedo go kuom higni 2 ma isebede pur mar apoyo ni, en ang'o kaka japur midhiero mage kata challenges mage ma ini wuon isekale? Midhiero manitie en ni kiwa apoyo moyugno mokirite maber to tuo nyalo gore kuome kendo kata kute nyalo dhi machamo olembigo. Koro challenge man wabedo go chieng' moro nwaweye mano yugno matin mano waneno ka ok nodhi maber, omiyo koro nwasiko walose sate mondo miyo tim maber. Kendo kanya nyiso japur mar apoyo madiher puro ni olos puodho bed maler koka neno marwani ma koro biro thagi gi tuoche gi kute nango apoyo biro bedo maler sate. Maonge challenge moro. Cyril, ne wawacho ni wadwa ng'e apoyo madhako gi madichuo. Mane na mbele na kae, in fact gin ariyo. Gin ariyo gi. Gino kane kata ka ginyak kata. Ginyak. Nikech magi apoyo madichuo. Mana kaka napimo no apoyo madichuo, en okonyagi, en maupe mineno golo kaka ineno golo ni. Mauwe mogolo kama te en okonyagi. Ma mineno man wayiero mwapuku ka kidhi miolo to kelo mana gima chal gima. Koro ing'eni japur ok onego bed ni keto mainya nikech kido mwapidho mar malkia F1 ni en ok ochuno ni nyaka mabedie, en onyala nyaka. To mineno ka ni mato madhako, en tineno kendo kaka onyak, kendo nyaka pod otin kabisa kaka oa e loko biro.
Yaneno ko biro to setegno makata mano se. Tegno gi piny sana. Koro koso my height monego bedo chopo. En podo dongo to. Podo dongo to dhi. Onego bedo chopo mita 3 kadhi malo. Janeno marwa pod wane puodho to nikech no wanyiso ni wadwa na teru achiel kachiel mondo ini wuon kata kidwa chako pith mar olemoni kiki wach ni oyo jogi no dhi obaga ma no kaneno gimotimore bang nasari akia ng'o adwa ni gi thuolo ni wawuok ka gi sirin mondo wadhi wapidh apoyo kata ini wuon mondo ibed king'eni onego bed ni bugo ma ipidhe ni okaw thuolo marom nade adi piny adi malo to mana nikech nwa wacho kendo nwa singore ni wan kaka nyakla to mana nikech puonjo ji onagi mae en Ramogi TV. Nyaka Black Musa ne. Ber. Ede nadi? Ade maber kabisa. Benda arwaki. Erokamano. Kaka rawe nyinga. Alonga ni Peter Leonard Okelo. An jaseme wood kowe. Okay. To koro aneno kidiche puodho kae. Iloso bugo kata kuma wadwa pidhe apoyo. Aloso bugo kama wadwa pidhe apoyo. Koro kadwa nyiso jopiny kaka buro apoyo ipidho, ikunyo bur fut 2. Alafu kisekunyo bur fut 2, tikawo manyiwa. Tiole power deck. Kongelo power deck, kiselo power deck kori kawo lo, tiruwo gi manyiwa. Kiseruwo lobno gi manyiwa. Como power deck. Adek mopong koso majuju. Mopong. Madam. Askro kau lo power deck. Adek be. Se gimana? Askro en sawa. Kori kama pochi. Kise kawa poyo ni. Tigolo jwala ni. Golo jwala ni. Kise golo jwala ni. Koro miyo tiende ni. Ka jwala ka en gi jwala ni. To tiende ni dhi beda kama koro miyo pochi ni ok dhi monade. Ok dhi ti maber. Koro kise golo jwala ni tikete bur kae. Isoe bur tikawo pi. Lose maber. Noro. Se kawo tikawo pi. Lita 5. Ma wach ni pigni.